gi geno kendo ginyal dwaro ni mondo bed piny mabedo gi koko. Okay. Yes. Koro wadonje uru an ka gipenjo ariyo mokwongo. Weki kaka nyotim ng'anyo ni, gik manyo timore ng'anyo, maundu mano nene ng'anyo, monjo mano nene ng'anyo. Ini wuoni nyalo keto ng'anyo ni nochopo go ganda jo Kenya kama chalo nare. Nikech jomoko neno ka gima ng'anyo nochopo wa kamoro makoro inyruok ni dhi bede. But ng'anyo, I can tell you for a fact, ni ng'anyo motimre ni the same day mane wachako ne wan gi ng'anyo be South Africa gi pinje mamoko. To South Africa jokar pod ni mbele wa. Jomane kendo ne ging'eny ni ging'anyo peacefully magi wuotho e town moyienegi magi donje magi tieki magi ya. Police luwogi mondo ng'ama dhi kwalo gimoro emimako, ng'ama dhi ketho gir gimoro emimako. But jomoko gi mang'anyo iwene gi time to gidhi gitieko to giyaye. Problem ma wan godo karwa ka mabe mokonyo in terms of economy marwa en ni jong'anyo gin peaceful to police odhi luwogi kaba gidake ni ok inyal wuok e area mari. Jo Kibera olorne gi Kibera, jo Jakaranda olorne gi Jakaranda, jo Madhare olorne gi Madhare. Koro ang'o matimre kanyo? Koro okobed ng'anyo, koro en makabiliano gi police. Koro japiny dwa yware gi police. Mane problem wan go. An ing'eni nang'iso jogi, we uru jowa gi odonje town gi ng'any peacefully. Un tij police ulu ng'ama timang'o maketho gir ng'ato. But gimipenja no ng'anyo no number one nyocha tourists ne biro mang'eny Mombasa. Kane giwinjo ng'anyo oter tourists mang'eny sana Tanzania. Sani kaka wuoyo kodi US Embassy ogolo travel advisory ne wach Kenya. Mano konyo economy marwa. Ng'anyo ni sani kidonjo town city center chalo Boxing Day tarik 26 of December. Onge gima timre. Biashara ochung'. An nyithinda pok odhi school Monday gi Thursday. Nyithindo be ok som. King'iyo gino oseinyowa kabisa. Yes. Emomiyo dak kwayo jo telo wagi gite. Ji obed piny mondo ji owuo. There is nothing wrong with ji wuoyo ma wa discuss kaka wa move forward in terms of politics gi governing mar Kenya wane. Charles Kedwoko wachno. Nitire morna maduong' ahinya ni